Erokamana nya Archbishop Philip Obuya. Kapodan mana iri nikech ntiere wach moro mane yowadu mantiere Nairobi ka owacho kapok adugo ire gi Nairobi ka. En ni king'iyo telo kata kit dak mar oganda Luo sani makoro ng'ama ne nyalo kweyo gi ma en Raila Odinga samoro koro onge e pinyni. Kendo samoro nyalo winji duonde mondo chako kwegi kendo. Timbe moko nitiere matimore ma nyaka koro kanisa chung' motegno marie kopogore gi sirikal mamalo. Kako oganda ginang'o gini mowinjo bed ni kanisa wacho mondo ji oriere obed jomo bidhore gi jomo dimbore gi kinde nikech siasa bende biro tiro ka pogruok nyalo chako biro mana nikech koro ng'ama ne nyalo kweyo jopiny kata ng'ama ne nyalo kweyo jotelo koro onge kindi jotelo kindi jopiny. Erokamano bati kuom penjo no. One role mar kanisa kata kibire kanisa tuwapunjo jite, wapunjo jo madongo, wapunjo youths, wapunjo all ages. And gima kanisa stress en kwe. Onge chieng' ma kanisa nyalo wuoke makone ji mondo gidhi maandamano. Mano pok otimore. And kanisa kata sani koro kaka waonge kod ng'ama ne nyalo gayo ganda. En teach wa en wabiro endelea kod puonj mane wapuonjo cha, and gini bende chako dok ne jonyuol mantiere kod nyithindo. Nikech gini kanisa wapuonjo ji e kanisa. Mostly waromo kod ji e kanisa, okorom kod gi e miechegi. Samwa se puonje kanisa, en wadwani mondo ng'ato mondo mi o take the action. Tidini mondo mi otim gima ne wapuonjo cha. Mak manano doke dalagi kato doke ode. Koro en teach nikech kata kawan kod nyithindwa matito tino mane waneno ka samoro ne inyalo negi gik machalo kamago. En teach wa mondo wakonyre kanisa kod jonyuol. Mondo wan ka wase puonjo to janyuol bende mi okam up mondo wuok kode nyathine. Mondo mi onyise ni mage ma okunengo bedi ni timore. Nikech wan kaka kanisa wan kod forums mang'eny mwaloso mwawuoye kod nyithindo kendo samwaloso forums ni yie to wayie ni kata sani koro wachomo election mwadhiye to wayie ni samoro duond baba okwadhi winjo kanyo mak mana ni wan kaka kanisa wabiro wuok oko mondo wadhi e those forums. And samwadhi e those forums wabiro organize forums mwanyalo wuoye kod kijende kapok mana kaka wasebedo kwatimoga. Ok en gima kok wadhi timo sani ne watime kata ne baba nitie ne wawuoyo kod ji ka ji ochomo election to wanyiso gini ka wadhi election to gima walamo kanisa kabisa mana kaka daktari no wacho kod jowadwa mamoko ni gima walamoga en kwe pok walamoga lweny. Bende onge chieng' mwanyalo lamo ni mondo lweny otimre. Koro wan kaka church mana kaka wasebedo kwatimoga pod en jukumu marwa to jukumu ni en ni joma dhi konyore godo gin joma bende winjowa nikech wan kod joma winjo talk team. For example bati there is a time mane nyocha wantiere kod maandamano ka baba pod ngima. I personally gi other bishops nyaka daktari wino weti ne wawuoyo. But kiyudo the feedback mag messages no wawuoyo kwa wacho ni kwe mondo bedie ka ji ochomo saba. Kiyudo feedback kaka kanisa wan wawuoyo kwa lamo mondo kubedie. Tiyudo ka the reaction jomoko neno mnani osemiwa pesa mumiyo wawacho ni mondo kubedie. Onge pesa ma government miyowa mondo waluong kwe. Gimomiyo waluongo kwe en ni wadwaro mondo mi wadag ka wan achiel kendo ok wadwaro mondo walus ngima nyithindwa. Koro en jowa wapuonjo gi e kanisa and edala be onego bedi ni puonjo gi the same and gin bende onego giwinjwa sama wuoyo kaka kanisa nikech the moment mwuoyo kaka kanisa wawuoyo mondo mi kwe bedi nikech piny maonge kwe waneno kata kaka koro piny kaka piny chalo sani waneno kaka piny wa majirani mabende waselamo ne kaka Kenya ka waneno gik matimore kiwinjo de kaka ji owito ngima gi and mano jukumu marwa kaka kanisa en wang yie ni oganda biro dong koriwore to gimwa biro preach gimwa biro yalo mabe waseyaloga en kwe mondo wabede kod kwe kata election nitie kata election onge. Erokamano ahinya.